Jatend kweth maketo piny owacho ma Uganda tesre Dr. Besigye nochwalo doho ma makindie e piny mar Uganda bang' kanomake pacho kae kar dak mar Besigye e kaunti ma Nairobi e kinde manochopo e nyasi mar keto ayanga bug jatend duond bura mar Kenya Martha Karua. Ote ma ogol gi doho ma Uganda oyango ni ne obila oyudo Besigye gi magina kod gige lweny ma jolweny munyo bed godo, gino momiyo gichich ni Besigye ne dwaro rakore kod tend arita mar piny Uganda. Kaka jafwambo marwa Lydia Okeyo lero, meko mar Besigye okelo ng'ur e kind oganda jo Kenya to kod jo piny Uganda. Bang' dhiye gi obila e kar dak mar Besigye e kaunti ma Nairobi, jatend kweth maketo piny owacho ma Uganda tesre Dr. Besigye nochwali e doho ma makindie e piny mar Uganda kama nodonjne gi ketho mar bedo kod kit magina moko ma jolweny emoyiene bedo godo. Oboke moting'o nonro mar ketho manoyudgo Besigye nyiso ni Besigye gi jowetege mamoko masani pok oyudi ne obago romo e piny mar Geneva, Switzerland, ka romo machielo ne gibago Athens e piny mar Greece, kendo romo mar adek mane gibagi boma Nairobi ne gichane rocho weche mag arita e piny mar Uganda. Jatend duond bura mar Kenya Martha Karua ma nyasi mare mar keto ayanga kitape ma ema nokelo Besigye pacho ka ose okang' mar mako Besigye kowacho ni okang' makamano dhi ataro gi chike mag rito oganda e piny mangima. Buch Besigye nochung' kuom dakika 15 bang' Besigye wacho ni pok omiye thuolo mar tudruok gi ng'ata ng'ata, omiyo pod ne onge gi okil mare. He was only informed that I was coming to court a few minutes ago. I have not been in contact with any person since we were arrested from Nairobi. Okil mar Besigye Obedo Tale openjo sirikal mar Kenya mondo mi ochiw ler mar kabende jogo makwedo sirikende pinje malibamba nyalo dhi nyime gi bedo gi geno mar chopo e pacho ka. Is it safe for opposition politicians in Uganda to enter Kenya and stay there? Is it safe? Oh, we are persona non grata now in Kenya. Oh, Kenyans, or the government of Kenya is complicit in these transgressions, in these violations being perpetrated by the regime forces here. How can they just cross the borders, pick out people who entered Kenya legally and whisk them away with reckless abandon, and the government of Kenya keeps quiet about it with no intervention at all? So we consider them to be complicit in all what is happening. The government of Kenya has to account to us. They owe us an explanation what is happening with all these illegal kidnaps happening in Kenya. Governor Masia James Orengo se omeko mar Besigye ma wacho ni otim gima okumo bila mapacho ka gino mwacho ni keto picha marach kuom piny Kenya kakoro dwaro mondo mi piny Kenya mondo mi we Besigye thuolo. Riwruok mar okinde mapacho ka LSK dwaro mondo mi pinje ma oko donjre wach mar meko mar Besigye magi wacho ni thiro ratiro mar oganda kendo nyiso rem luwo chike marito oganda e piny mangima. The head of state had promised after the abduction of the Turkish that this is something that would never happen again. And so it's quite astonishing that after making such a promise not too long ago that this is again happening within our jurisdiction. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.